Giwacho ni mogik kotenore gi thor wach ma bende wantiere godo mano mamulo sekta mar somo. Debe dango kintiere kaunti ma Meru Boaz. Erokamano okwanelo medo jiwo ni watem matek mondo mi pesa ma public money, pesa mokele lwetwa nikech ofis ma hold kik ng'ato loke ni koro en pesa mowuok e ofukona madwa tiyogo kaka hero. Nikech kwatimo mano e kama kasoro ma watemo fuono gi te wuokie. Mar ariyo, nyithindwa mineno ka seche te odiochieng' gotieno, not gotieno nikech ioro gi dala godiochieng', okinyi in the afternoon ineno ka giwuotho gidok mondo gidhi giom pesa. Gin gidok gidhi giom pesa nikech kanyo kama chiegni ma jopuonj dwa ni mondo mi pesa obinegi. Onego bed ni jopuonjegi wakonyo ni kik ikoni the pipe makelo pesa e skul cha dinre kata jok moko ni jomibadhi momoko e kore kanyo ma chwere kendo nyodhe dhi kode. To gima mar adek, gima kama ikoni systems inefficiency, yani ok gik moko moriere kaka onego bed ni giringo. Gimiluongo ni NEMIS ma nyiso ni gin nyithindo adi, gin kanye, gitimo nang'o. Magi system ma ji ma tiyo gi technology, IT experts, nyalo konyowa mondo mi clean maber, mondo mi kik wabed gi mibadhi. Adieri, gima mondo mi akono seche ma mibadhi gi wuok kata migolo pesa, tineno ka idhie sikunde nyawawa, igolo magedu afya go ichamo manyaka lor project. Gini ok ni nikech inefficient, ni nikech IT kata jo system no ni mobedo marach. Ng'iura nena gimo M-Pesa kata Safaricom M-Pesa osebedo katimo. Pok awinje kama ji ywak ni kiyoro pesa to dhi ne ng'ama chielo ma ok en, to kata kopo ni ng'ato miss number, tineno ka there's a way miracle go pesa no mi direct koni. Matiende ni IT kotigo maber and very efficient. Kanyicha abedo gi jopuonje moko ka koro wuoyo head teachers, yudo ka giwacho na ang'o momiyo seche mwatimo registration the next work efficiently. Kendo Kenya National Examination Council kise-register nyithindo go to onge gima timore kata niyo nyasi moro inyal kata gole iye kanyo. There's a process ma kata kopo ni nitie candidate motho to gibedo alerted kendo nitiere documentation mitero mondo mwang'e ni adieri mane gin nyithindo 200 ni nyathi moro achiel unfortunately wito ngima, koro wadong' gi nyithindo 199 gidwa ni gi account ne nyithindo matini system no ler. Ang'o momiyo koduog to ni system no ok ti. System ma ok ti matine ni gin achudhe moko obede kanyo, gine ma gin jawe. Omiyo achudhegi adieri Mheshimiwa Orero gi colleagues mantie bunge ywer nwa gi uru oko. Erokamano ahinya Boaz Waruku.